Oimore Nyakoromoge Juang, kamoro mora ma intiere lakini machiegni e chenro ni mar rameny piny weche manyien mabiro ni ma osechoko e kor gwenge mopogore opogore kaono tarik 19 dwe mar aboro higa mar 2024 kama ikone weche mathoth ahinya momako weche mag siasa, mag ohala, mag pur, mag ngima jopiny kaachiel kod mago bende motenore kod ngimani ni wuon jal maneno Ramogi TV odhiambo ma kawuono arwakini machiegni to bende kaka inaneno kar kanyo Nyakoromoge Juang kawuono wantie kae kod CPA Zaki Masiro mano jalony weche mag osuru kawuono wabedo kae ka waloso kendo watwak achiel kachiel kotenore kod wechego mag choko mag osuru mabende wadhi bedo ka waranga ne odiochieng' makaono kaluwore kod dwaro kata paro ma sirkal ntiere godo mag duoko kidienje moko e paro mar chik mar omenda mane owito oko e kinde mabende nono ka ng'anyo mapek ne ntiere e pacho kae. En paro mane mantiere e iye ka gin wechego mag uchumi koso siasa madonjo kar kae ting' mane marito jatend migawo mano mar weche mag omenda mano John Mbadi kawuono dhi bedo kae kod CPA Zaki Masiro mondo mi okonwa ne chal mar wach mane twak maroka kaono watimo rameny e weche mag osuru mapacho kae kod chike mabende ntiere to motelo ne mago warwakni machiegni bed koda kanyaka giko magi e thund weche mamiyo pek. Kendo wach mora ma ng'ato wacho ni nikech jowa mamoko ni sirkal ni koridwa no golwa e Azimio kendo mondo golwa e kombe mag bunge ma jowa obete mane gimwa kwedo ka tendo ODM onyiero duond buche mag Azimio mawacho ni dwa riembogi e riwruogno. Na kama sitaingia I told him that I had no instructions about this story about gun. Obila omako ja ohala Jimmy Wanjigi kane ochopo ndiko dhoge ka obila ma okwachich ewi ketho ma itude godo mag bedo gi gige lweny e tok chik. Sirikal oparie jok machalo kamano mano kedo ne piny kako nyango siasa baridi. Moko kuom jodongo ma Migori ywak ni sirkal oseremiyo gi chudo kata bang' kedo ne loch mar Kenya e lwet jowagunda. Arwakni machiegni Nyakoromoge Juang ne kendo winj weche manyien odhiambo ma kawuono e chenro mano mar rameny piny bende lendo ma kama ginyayo achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV mano e mbui mar Facebook, X kod mano mar YouTube duto te kacha @Ramogi TV ka bende bedo kodo nyaka giko kadhi bedo kata e weche manyien. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango machiegni. Duond bura mar ODM okwedo mokalo duond buche mamoko mantiere riwruok mar Azimio la Umoja kuom bedo gi chenro mar thicho gi oko e riwruogno. Kokalo kuom jakom mare Gladys Wanga, ODM lero ni duond buche kaka Jubilee, Wiper gi DAP-K onge kod teku mar riembogi e Azimio. Wanga mabende en gavana e kaunti ma Homa Bay kane twak gi jofwambo e log tich mar ODM oramo ni ODM ok bi buok kaluwore kod kaka duond buchego osebedo kata ka geto ahinya tok moko kuom jotelo goriwore kata chiwore mondo mi giti kod piny owacho mar Kenya Kwanza. ODM koro okoko mar kone duond buche mamoko e Azimio ni onge kama gidhioe kendo gibiro dhi nyime gitiyo tijgi mar keto piny owacho tesre ma onge buok. Jakom mar ODM Mikai Gladys Wanga e twak mare mokwongo bang' yudo lemo mar telo ne ODM e Kenya mangima nowuok tung' mosuo gi jotelo ma osebedo ka soko ODM. Gima wacho kawuono ni wan minority party kendo wan e Azimio kendo wach mora ma ng'ato wacho ni nikech jowa mamoko ni sirkal ni koridwa no golwa e Azimio kendo mondo golwa e kombe mag bunge ma jowa obete mane gimwa kwedo ka odiochieng' ma kawuono. Kweth machielo mar Azimio kotelne kod Kalonzo Musyoka gie sani othir kendo gichano bago romo mar kuku mar riwruogno, romo bende biro twak e wi okang' ma gibiro kawo ne duond bura mar ODM. Wawinjo ka jowa moko mag Azimio wacho ni gidwa golo ODM e Azimio. To gima duong' ma wacho kawuono en ni ODM onge gi winjruok moro amora gi Kenya Kwanza ma en official mitero ka registrar political parties magolowa e as a minority party. Raila Amolo Odinga e jatelo mar Azimio coalition. Mang'ama dwa gole e komeno bewewa mana kaka ODM piny. when Honorable Kioni talks about Jubilee, which Jubilee is he talking about? We know we have two factions in Jubilee. We have the Sabina Chege's Jubilee and we have Kioni's one-man Jubilee. You cannot intimidate a big party like ODM. Mheshimiwa Raila does not need
to lie that he spoke to Uhuru Kenyatta to cleanse himself, as purported by Kioni. Cleanse himself from what? Ywaruok Azimio medo tedre tok ODM chiwo moko kuom jotende tiyo gi Ruto, okang' makoro yudo sir kuom jood bura mag ODM. Giko dira mokalo jotelo mane oyuoro e nyasi mar rwako dala jatend migawo mar teko stima Opiyo Wandayi e gwenge ma Ugunja nolero ni gie sani gin kod teko kata dhogi mar pingo sirikal. Nawacho ni sirikal raj mana kionge sirikal to sirikal raj. To kisedonjo sirikal to sirikal ber. Akianu winja. Jadi moyie koda. Sama sirikal ng'ati onge magi wacho gi magi loso kanyini kia. Dong mano sirikal raj. Koro sani jothuru kadwa winjo gimoro ni yudhe moko chikre kon gi kon ni go koko ni sirikal. Ugo kon sirikal to ng'atu man kure man mandiko ema loso sirikal kuro. And I'm pleading with you to make sure that we get jobs for our young people and women. When we do that, I think we are going to save Kenya. Seche ma igeno ni kuku mar Azimio chano bago romo jumani, Mikai Wanga nolero ni podi ODM okoyudo ler mar romo makamano, kowacho ni onge romo ma inyalo chano ka ogai mar riwruogno Raila Odinga onge ler. Waonge wach moro amora mar bura ma iluongo mondo odhi ogol Azimio. Jakom Raila Amolo Odinga e jatelo mar Azimio. Bro luongo bura ka gitudore gi owadgi ma en Uhuru Kenyatta sama gidwaro. To bura migole ODM to kane kanyalo bedo. Higa mokalo mokum jotelo moyier ODM noringo tiyo gi jatend piny William Ruto, okang' ma bende nokelo fwere mokalo kendo ODM nosingo kawo negi kum mowinjore. Chuma chao bado kimotoni. Wanga nolero jotelogo pod ni kod ketho wira ni ne gikawo okang' ma ok opuodhi kod kuku mar duond bura mar ODM kaka chik dwaro. Chama kaka ODM en chama ma nyaka bed gi discipline. Tiende ni mondo ng'ato sudi nyaka bede winjruok mar chama. Omiyo jowa mamoko manowuok awuka kigin sama ne pa chama pok owinjore, gin ok nyal kwan gini koro ne gidhi gi blessing mar chama. Tungni mapek koro dhi nyime e riwruok mar Azimio la Umoja tok mokum jotelo mag ODM dhi tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto ka jatend migepe. Gino makoro gie sani chal kama bende bro buogo ng'iyo e kind jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila Amolo Odinga. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Eric Owenga. Kamachielo, jopiny medo golo pachgi e wi okang' ma sirkal okawo mano mar chako kendo chenro mar chiero osuru ma ijuogo e wi moko kuom mwandu kata bang' kane paro mar chik mar omenda ma higani jopiny ne ogweyo oko. Migawo mar omenda geto mwandu molos kod plastik midendo ni eco-levy tax kaka yo manyien mano mageto medruok mag choko mag osuru e pachoka. Piny owacho nitiere gi dwaro mano mar choko bilion 150 kaluwore gi fuok mayando we tok paro mar chik mar omenda ma higani ne owit oko. To kata kamano, jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni kaluwore gi dwaro makamano, osuru ma ichoko e mwandu kaka taulo mag ria ok biduoki. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. E limbe mare e gwenge mag Kisii gi Nyamira juma mokalo, jatend piny William Ruto ne olieko mar duoko kendo moko kuom osuru manodhi choko e paro mar chik mar omenda ma higani. Tulikuwa tumepanga mpango mzuri, tulikuwa tumeweka bilioni 130 kwa budget, lakini mnajua hiyo budget ilienda segemnege. Mnaelewa hivyo? Kuna watu walipigia kelele mpaka hiyo budget ikapotea. Sasa mimi nimeambia Malulu hapa na wabunge wenzetu, sindio? Tutaenda tupange tena. Bangli ko dwaro mar duoko kendo moko kuom osuru manodhi choko e paro mar chik mar omenda ma higani. Mabende nodhi choko bang' ng'anyo mag rowere manotisi kaka Gen Z. Piny owacho nitiere okenge mogik mar yango yore mamoko monyalo yaro godo bade ne choko osuru. Okang' makama en mar loko chik osuru mageto loko chike mag osuru. Kasani nitiere kidienje 47 mag osuru ma migawo mar omenda geto menyo kendo pedho ne od bura mondo puodhi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni osuru ma ijuogo e wi mwandu molos kod plastik midendo kaka eco-levy en achiel kuom osuru michano kel kendo. Kata kamano, osuru manichano juogi e wi mwandu machalo kaka taulo mag ria to ibithi choko. There are about 49. Some don't even have financial implication. Some just aligning the laws. Eco-levy, we will target those areas that would not affect the common mwananchi. That those sensitive areas, like what was widely talked about, sanitary pads, etc., those ones we can't
make a mistake, because Kenyans have spoken. Osuru ma ijuogo ewi mwandu molos kod plastic ne en achiel kuom osuru mane jopiny ne ng'anyone. Okang' mabende nokwed mager gi kembe mosebedo kaloso mwandu makamago mawuok e pinje maoko. Ranyisi ne en kambi maloso math mayom mar Coca-Cola manokwedo atamalo 10 mag osuru mane chano juoge. You know them, they are in business, but we also have an interest as a country. This country is not a dumping place. So we are saying if you are creating, if you are injurious to the environment, then you must pay for helping make good what you have, the harm that you have caused. Okang' makama medo nyuolo ng'ur kowuok kuom moko kuom jopiny. E mbui mar X, ywak makama osebed ka ichwalo kokalo e ote mar reject finance bill. Moko kuom jo-Kenya matiyo gi mbuino osebedo ka ng'ur ni ok owinjore kel kata bath paro mar chik mar omenda mane osego piny kendo mane okwedi gi kukune. Piny owacho bende geto medo choko osuru kokalo kuom choro nyime kinde mowinjo ganda mapacho kae yango godo osuru magisechulo e kinde thuolo mar dweche 6. Okang' ma igeno ni biro chiwo thuolo ne jo-Kenya mathoth mar yango osuru magi. Last year we allowed for tax amnesty, and we collected. Because of that, the government collected 43 billion. So tax amnesty is beneficial both to the taxpayer and also to the government. Piny owacho bende nitiere gi chenro mar thicho oko osuru kowuok kuom mwandu mamoko machalo makate. Dwaro mowacho ni biro kungo omenda maromo siling bilion 70. You find that there are goods which are very essential commodities, basic, that we need, that Kenyans use every day. So we must protect the consumers. So we decided to put a lot of these goods under zero-rated commodities. Mbadi bende yango ni lokruoge mathoth ichano time duol mochung'ne choko osuru KRA ma igeno ni biro medo ageta mar choko osuru gi siling bilion 105. Magi duto ichano tim ka odin bugo mag kwepo choko osuru kokalo e yor lony manyasani. If we do reform KRA the way we want, the way I am thinking about KRA, we can get no less than 400 billion more. In fact, some people project even 600 billion. Miga mochung' nomenda chano kete tim lokruoge makamagi chop giko mar dwe mar 9 mar higani. Kaluwore gi dwaro mar keto tim lokruoge makama, jalony weche mag ochumi John Okumu wacho ni piny Kenya ochomo kama ber. Kaluwore ni ok fundi duto mag paro mar chik mar omenda ma higani ne rach. Tax exemption kokete gik machalo mkate manyiso ni koro VAT input ok bibedo. Sama input ok bibedo, refunds mano sirkal biro save on tax VAT refunds maybe dware mondo duoki. E kinde mokalo jatend piny andolando ni piny owacho chano duoko chien omenda motiyo godo gi siling bilion 177 gi dwaro mar holo siling bilion 169 mar dino fuok mayando we bang' paro mar chik mar omenda ma higani yando thichoko. Dwaro manyien makamago piny owacho yango ni biro konyo e chudo mag jopuonje mobwogo dhi ng'anyo, chulo jonyarita kwe kaachiel gi konyo e siro somb mbalariany. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano ahinya Sharon Ong'ao. Kamachielo, okinde mag gavana ma Meru Kawira Mwangaza okwedo weche ma itudo godo gavana no kendo manyocha omiyo MCAs mag kaunti ma Meru othiche oko e apis. Tielo mar adek, od bura mar Senate dhi nyime gi yalo dwach MCAs madwaro ni Mwangaza ogole apis. MCAs wacho ni notiyo marach gi teko mar apis mare, tiyo marach gi omenda kod ketho chike manie katiba. You're being called upon for the third time to interrogate the ability of Governor Kawira to ensure that there is effective service delivery of services to the people and the residents of Meru County. Accountability, honorable members, is a measure of leadership. Accountability is the ability of an individual to be held to account for our actions. It's not a call for interrogating the weakness of an individual, but the ability of that individual to execute her constitutional mandates. The County Assembly has created a lie, told the lie, repeated the lie so many times that it started sounding like the truth. They actually went ahead and believed that lie, and they want everyone else in this room
and the entire country to believe in this lie. And when we look at them in the eye and tell them it's a lie, they get bitter. They get mad. They accuse senators of being bribed. They accuse the governor because they want us to believe a lie, because they have themselves created a lie and believed in a lie. Jatend Migao mar Thieth Deborah Barasa ochiwo ler ni ng'at achiel manyocha oyud gi ranyisi mar tuo mar guonyo mano mar mpox makoro muoch osechango kendo onge ng'at machielo mosegamo tuono kendo. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidi lero, nonro mar rango jopiny mapod dhi nyime kendo nyaka sani moloyo to onge tong' moro amora matudo piny Kenya kod pinje libamba mapok orangi. E kinde ma nonro pod dhi nyime ewi muoch mar tuo guonyo magalagala mar mpox, ten Migao mar Thieth pachoka owacho ni giseketo kenge makare moting'o timo pim ne jowuoth e tong' mag piny Kenya kod pinje mamoko, kachiel gi neno ni jolony marango landruok mar tuo ni oikore makare. We have heightened surveillance and we are conducting routine monitoring. And that is even why we are visiting here to ensure that the teams are ready. The rapid response team is ready, surveillance is ongoing, contact tracing is ongoing. We have also done a communique to the healthcare workers on what to look for to be able to identify what mpox is. We have developed clinical guidelines to be able to elucidate the case diagnosis of mpox. Jatatije Migao Thieth Dr. Patrick Amoth bende owacho ni piny Kenya biro yudo chanjo makonyo e geng'o tuono e kinde mabiro, kendo chanjo makama ibiro kuong chiw ne jogo manie rang'iny mamalo mar gamo tuono. Africa as a continent, we require 10 million doses of vaccines. We are assured by the Nordic manufacturer of the vaccine that by the end of the year we can be able to have about 2 million doses. But the vaccine will not be for everybody because of the scarcity in terms of the availability of the vaccines. So we are going to prioritize who are the risk population to be able to be put at the forefront for vaccine administration. Nyaka sani yangore ni ji 29 manyocha ichichgoni ni kod tuono osepim ma oyud ni onge kod tuono. Migao no bende lero ni nyaka nyocha tuono muoji mana ng'ato achiel kende ema osegame kendo osethiedhe mochango. Matimore ka johala kod jodak ma itong' Isibania matudo piny Kenya kod Tanzania to pod odak kod luoro ni tuo mar mpox nyalo monjo gwengego kaluwore gi kikruok mar ji. Kama naishi hapa Isibania, tunashare boda hapa na upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao umeniogopesha sana, na hapa nilipo kweli kulingana na hii kazi yangu na nabeba watu wengi. Sasa uwezi jua unabeba nani. Hizi kazi tunazofanya lazima ushike msalimia hata kwenye mkono nini juu siwezi jua ugonjwa unaambukiza mtu kiaje. Unaona, sasa ningeomba tu serikali tusaidie, ituoneshe njia ya kujikinga na ugonjwa. Kata kamano, edwoko mare ka oloso e kinde twak mare, Dr. Amoth olero ni gimedo keto kenge mag tiego ganda jo Kenya e wi yore ma ginyalo fwenyo kendo geng'o godo landruok mar mpox. It is important that we communicate to the communities, and therefore we are upping our game in risk communication and community engagement. This is so that we all move together as a country. Community becomes a bedrock in terms of interrupting transmission. Kochopo sani, nonro mag ji 26 osekaw mar mondo omeny kadipo ni gin gi kute mag tuo mar mpox. Kuom magi, 10 osechwal e kuonde timo pim kata laboratories. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Efinya Kidi. Jaohala Jimmy Wanjigi odinne kod obila mag okwach kich mano bang' dhiye kano ochopo mar ndiko dhoge ka obilago. Wanjigi ne ochopo e apisi mano mar okwach kich mayudore Milimani odhiambo ma kawuono bang' yudo luong kod obila mane dwaro ni odhi ondik dhoge e wi ketho mitude godo ni en kod gige lweny e tok chik. Walter Nyabaga nigi mathoth. Bang' lure kod luong mag obila, jaohala marahuma Jimmy Wanjigi ochopo e apisi mag okwach kich ma Milimani mar ndiko dhoge, kendo kanyo ema ywaruok mapek e kinde kod obila mosebedo katimo ni apedha kamwanda onyenyore. I will go in at my own time. No. Na kama sitaingia? We respect you, mheshimiwa. Ingia wa gari.
order me. No, we are ordering. No, then keep quiet. Ingia. Keep quiet. Wanjigi kanyakla kod familia mare makoro ne odadhogi kuom seche maro madek ka obila temo kolo mathoth kotenone kod gige lweny kaka mirutito kod bunde kendo konegi ne owinjore fwek dalane kendo jatelo no itudo kod ketho mar bedo kod bunde e yo ma ok opwodhi kod bod ma puodho jopiny bedo kod bunde. Another senior officer came and he started talking about guns that Wanjigi, they wanted to carry out some searches in Wanjigi's home about guns and so on. Now, I told him that I had no instructions about this story about guns at all. Don't be rough. Stop. Don't be rough with our plan. You are assaulting in my... Epichani, Wanjigi kodo kinde mage moting'o Willis Otieno, nenore kababni kendo mutni kodo bila. Ka Wanjigi, ogora tege kende sembe mondo soe nyamburko mar obila. Kaikoneni osemake. One senior investigator just came and said to us that, look, we are taking Wanjigi to court tomorrow and we are putting him in custody. Gechoriedo, kendo pudho ng'wech kod Wanjigi, ka itere tesendo bila makam kunji, kichan chwale do kiny. Kata kamano, okine mage wacho ni obila odhi ataro kod chik mar doho. Manyota mobila makata tima pedha e dala Wanjigi. No, he has been put in custody now. He is being taken, I believe, to Kamukunji. And tomorrow morning he will be appearing in court. Those orders, so far as who are concerned, are still in force. Bang' dadhogi kuom seche ma ingo adek, obila mag ofwamb kich oluwo ni kiny ne gichope do mondo somne kethone ayanga. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Mago matimore Nairobi kanyo koro mogi jang waranga ne matimore county mara Uasin Gishu. Gikone governor ma Uasin Gishu Jonathan B oloso kuom sanamu moko manyocha olosi maricho e boma ma Eldoret kendo magikone nyocha oduogo muki. Governor B okwayo ng'uono e wi okang' mar loso sanamu ma ok omoro jopiny. Kata kamano owacho ni jolos sanamu go ne oko miyo omenda mag goro makamago ni mar gine gichiwore mana mar loso gi maonge chudo. Governor B owuon owacho ni ne en owuon ne oko mor gi kir sanamu mane ochorgo kendo mano mar nyiso kido mag jong'wech kaka Faith Kipyegon kod mamoko, kido ma kata kamano bende ne opogore mabor gi jogo mane onego bed ni loso sanamu kata jogo mane onego bed ni loso sanamu magi. Jogo kulikuwa na makosa kidogo kidogo. Unajua kama wewe ni mtu mdogo na unaanza maneno haujakuwa perfect. Na zilikuwa ni ile za kusaidia sisi kubrand. You know we brand ourselves through sports. And you are the county of champions through sports. Sasa sura ya Kipyegon ya Faith ilionekana kama nyanga wengine. Alafu sura ya Kipchoge upele kwa kanisa na wote ya Eldoret. Isi hata niambie television haikuwa ni makosa yetu, ni wahisani walijitokeza wakafanya hivi. Nyokona mokijua moko deta mipimo. Hicho kata kama na botoe lak. Wacho giko chal Faith Kipyegon to bende ok gin. To kama na morbe chalo Kipchoge to ken Kipchoge koro ebe no komor. Into ni mor kodgi kosoyo med nikono SMS la na podo yawe na riadeka ochelo nono ka nikono kayo wacho ni ma en chuora tieno nyako kelo wacho ni Gen Z mago magoliath mabende ntiere karka antiere chenro ka antiere County ma Nairobi ero kama na inya Evans Arogo wacho ni Ramogi TV maler ka antiere Mabei County Oyugis Town e gwenge ma Ong'amo mayudore Kodera ayie ni teko odagole e Azimio. Ero kamano kumote mari Josephat Woodley Gala Ochieng wacho ni asemolo kaka pile kendo antiere kae wacho ni Owele Jamasidi sengo ka Flosianet Masiaya Oscar Nyakwaro Rigi ntiere wakili Mudi Wo kachel kodaka Victor Lweny niko na duogo ka kodote mathoth daiko sekalo 20 kod 2 toks achiel mar okinyi kikri mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *486
*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Hey, Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. Tugo koro eka iyo chacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pilo wacha. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit se jiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kaero joma hero walo. Ano kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Inidhao ne para marach kamano nikech ok en nyathini minyuolo. Oe mar Halin, mano ber ahinya. Tuat mora midwa miwa kenda. Nikech an awuon kae ema nachano gigite. Meher, an nadhi mabor gowadwa kuom higni 25 mokalo. To kawuono, inimiya romo kode kendo. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' e weche manyien. Odhiambo ma kawuono e chenro ni mar Ameny Piny. En mor mara ni pod ikete karka ka wadhi nyime. Moko kuom jokanyo mago mag Mau Mau mawuok e kaunti ma Migori oseyo piny owacho kuom rem miyogi chudo magisebedo ka gidwaro kuom higni mathoth. Giywak ni piny owacho ok osenywandogi kata bedni ne gikedo mondo piny Kenya oyud loch. Higni 60 nyaka ne piny Kenya yudo uhuru kowuok e lwet jowagunda. Moko kuom jogo mane okedo mondo koro piny Kenya yudo uhuru mawuok e kaunti ma Migori pod bandho chudo margi kawuok kuom piny owacho. Ng'eny gi hikgi oniang' kendo gin mayudo chudo kapod gi ngima koro rumo. Sirikal oparie jok machalo kamano manokedo ne piny kako nyango siasa baridi. Nikech negi kedo ne piny to okone ber mar kedo cha. Ezekiel Onyango mabendo ng'ere kod nying kako nyango siasa baridi en achiel kuom jogo mane okedo mondo piny Kenya oyudo uhuru. Bende mano mna chiwra ni chwada lisasi ka ok ogol Kenyatta to mane rumba. Atimo gik madongo e dwaro loch mar Kenya ka. Andiko ne kata Queen Elizabeth through colonial secretary mondo Kenyatta owuog e lweti twitch. En achiel kuom jokanyo mag riwruogno mar Mau Mau Governing Council ma osebedo karito chudo mare. Onyango mowuok e gwenge mag God Kweru e sub-county ma Suna West odiochieng' manyoro ne ohingo higni 100 nyaka ne nyuole. Duoko ne Nyasaye erokamano maduong' kuom rita ma chopo higni 100. Ji mang'eny ohero gik mamit kaka ring'o, abula, ang'o. Tan gima konyo okanyo ngimana ni asiko kod alot.
chamo alot adek ma suga, bo, akeyo, gapoth. Mama put tegno, put on strong. Makatini anyalo goyo dhoga chido. Owach na gisirito chudo kowu kuom piny owacho makoro kata geno rumo. Asechandora ne piny gik mang'eny, onge gimoro ma jo sirikal ma piny osetimona kata para. E kinde twak marwa kod Ezekiel Onyango, wabende ong'ere kod nying mar siasa baridi, ne oyango ni ka opogore kod kedo ne Kenya mondo kod uhuru, bende osebedo jasiasa marahuma kuom higni duto. Nikapewa jina la Onyango Msuba, siasa baridi, sikuingilia mambo za uchochezi. Kao chakiga mar 1963 nyaka sani, Onyango osebedo e duond burano mar KANU, kendo pod entie kanyo kananga ka achiel kod tai mar KANU mane nyiewo higni mathoth mokalo, bende pod orito maber. Mae monoroko do 1963 emano pogo mage na dagi ni okaloki kama mnyuna achako godo siasa Kenya ka kata party moro kanyalo loko kendo. Jo siasa mathoth osebedo kakoro loko duond buche maggi, kata kamano Onyango to pod ochung' e duond burano mar KANU ma osebedo kuom higni 60 mokalo. Owacho ni jo siasa mathoth loko duond buchego mag siasa nikech gimanyo pesa. Dwaro chiemo mochandogi. Tan chiemo mana dwaro ni onge gima dwaro ni piny Kenya oyudo loch. Onyango en achiel kuom kwan ji machuok ma osedak nyaka higni 100 e piny ka. Kabino wacho ni chiemo makare en achiel kuom yorego mag dak aming'a. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aya, koro winjo kendo ung'eyo ni nitie joma ma obene ma yudore kaunti ma Migori, achiel kuom Onyango siasa baridi. Kamachielo, Daniel Kimanzi, ma en jadak ma Kitui, pod nigi mor bang' loch mano mar $1.5 e tugo mar Shabiki.com Avieta, kendo bedo jaloch mar juma. Kimanzi, ma en midusa, osebedo ka tugo no kendo motelo ne oloyo $500,000, kaeto ne olodho oko $200,000. Bang'e nodhi nyime kod tugo gi omenda manodong' manokelo ne yuto mabupno. Oyango ni ochano tiyo gi omenda no e jiwo somb nyithinde kod dongo ohande. Kimanzi kod minode ojiwo jo Kenya mondo med tugo e tuk Shabiki.com gi geno mar yudo loch. Kwa ule mtazamaji ambaye ako pale nyumbani anakutazama na ako na pesa yake kwa wallet yake ya Shabiki, anataka kucheza Avieta, unafanya namna gani? Unaenda tu kwa Convert Chiefs, una buy Chiefs, sababu kuna ukitaka kuweka kwa Avieta una buy, ukitaka kurudisha kwa wallet una sell. Unaweka kwa Avieta, unacheza, ukikula kama utakula una sell. Sasa ukienda hapo kwa sell, kuna mahali utaona kumewekwa pesa Kenya shilling imeandikwa hivyo. Ukiweka pesa yako hapo una sell. Alafu pesa yako inaingia kwa wallet. Kwa wallet sasa unatoa unaweka kwa M-Pesa. Amazing sana. Hii pesa unapanga kufanyia nini mzee? Hii pesa yangu nitalipia watoto shule, nitaendeleza biashara yangu, na hiyo ingine kidogo tutafanya mambo mengine na Kamachielo e kaunti ma Homa Bay, riwruok mag jopuonj mago mag Nati kaunti ma Homa Bay olando ikruok ma gin godo e ng'anyo mag jopuonj mane oselandi gi jagoro maduong' mar Nat Collins Oyoo. Giwacho ni ok gibidok chien nyaka chieng' moro sirkal ne winj ywak mag jopuonje e Thurka. Jotend Nat okoni onge japuonj moro amora mabiro donjo e tich e sikul makata e sikunde mantiere kaunti ma Homa Bay chakre tarik 26 dweni. Gikoni dwaro makamano ni mondo tim winjruok duto mane Nat oketo gi sirkal moriwo ndiko jopuonj mag junior secondary e yo maungirore, medo jopuonj lemo e kin ng'ur mamoko. Bende gisiemo tend sikunde mago mag ji giwegi e kaunti no. Giwacho kanyo ni ok gibiyie mondo sikundego ota chenro mag somo e kinde ng'anyo. Nyaka miwa phase 2 puonj 46,000 mapuonje junior schools ng'ane nyaka bed converted to permanent and pensionable terms. Jopuonj notimo interview jopuonj 130 tiwacho ni jopuonj nofele interview.
japuonj ma jahiga 58 mosepuonjo for higni 35 inyalo wacho ni inyalo fele interview. Pesa ming'ado wa mabi e bank, mabi e sako, mabi e schemes mag jopuonj ing'ado tok chiw. Wakwayo jatend piny President William Samoei Ruto ni owe go education sector piny chakre tarik 26 gi make sure ni onge japuonj moro amora modhi e skul. Skunde mag ji kendgi giwegi. Wayudo institution mokawo jopuonj gi nyithinde private. Wabro mobilize kendo wabro make sure ni jopuonj go wagolo oko te. Nyithindo go be wadhi riembe skul. Nitiere pesni mitere skunde makonyo bajede matimore skunde. Gi sani pesni go duok chien. Gino mono jopuonjwa madongo e sikunde go nindo. Gikia kaka gichan bajede gi madonji. E weche mag ohala, jopur niang' mawuok e kaunti ma Kericho ogolo duondgi kendo kwedo e okang' mamalo duoko piny nengo mar niang' ka gibogore mchwalo niang' e kembe. Komiti mochung'ne keto nengo mag niang' nogolo nengo manyien ma siling 4,950 tan ka tan kowuok e siling 5,125 mane ichulo e dwe mar auchiel. Nengo manyien oduok chien kod atamalo 18.85 kipimo gi nengo ma siling 6,100 mane ichulo dwe mar ariyo higani. Kane giwuoyo e chiro ma Kipsetet Trading Center mayudore kar chung' bura ma Soin Sigowet, jopur niang' kotene kod Nathan Rono, Ronald Kimtai kachiel kod ka jod bura ma Soin gikwedo okang' makamano. Jua mambo haya na tunasema kama farmers that soon after here we will be announcing the action we are going to take as farmers, which will be to stop delivery to all the sugar millers in this country. Paka tusikike. Miwa yetu hawatanunua na bei yenye wanataka, watanunua na ile bei ambaye tumeagana. Tumekuja mpaka Senate kuuliza maneno ya zoning, tulikataa, bado mkaeka. Next week tutapanga maandamano. Hakuna maneno ingine. Hatutasimamisha miwa peke yake kupeleka kwa factory. Tutasimamisha kila kitu. Kama ni chai, kama ni miwa, kama ni maziwa, kama ni kahawa, tutasimamisha ili tusikize vizuri. The prices of milk, the prices of tea, the prices of coffee, the prices of macadamia does not have a pricing committee. The same prices have what is called a minimum guaranteed return. Why is it that when it comes to sugarcane, there is a committee and the members of those committee are not even sugarcane farmers? Joyce Osike nobedo gi tugo mano maber bang' yudo points 41 kendo okawo loch e tielo mar 15 mag tuke golf motisi ni KCB East Africa Golf Tour mane obagi alap Manyanza Golf Club. Team mane oting'o jotugo Jiten Pabari, Amrish Patel, Ramesh Keria gi Prashant Takrar notieko e thuolo mokwongo bang' yudo points 115 ma kanyakla. Griffin Sowino, Joyce Osike, Tabitha Ojwang kachiel kod Christine Riaro mane oloyo kanyo higa mokalo e alap Manyanza Golf ne otieko e thuolo mar ariyo bang' yudo points 111. Tukego mane oywayo jotugo maromo 130. Amrish Patel kamachielo nobedo jaloch e kind yawuowi gi points 39 ka jatugo Elizabeth Akinyi noloyo e kidieny mar Wakeni. Here, where we have won today eventually. Last year we were runners-up, we came to Karen, and it's just an amazing day that we are here today and we have won, and we'd like to
represent Nyanza again to the finals in Nairobi, and we are looking forward to again bringing the final prize to Nyanza here and make our club a proud club for us. Nyakura mogo jwange kanyo mondo ne watiek godo weche manyien mabende donjo kar kae. Aduogo ka kod twak mabende ne wasesingo ni wadhi bedo go ka achiel kachiel mano kod CPA Zaki Masiro manjalonye weche maga osuru mabende odabedo ka kwa twak godo achiel kachiel weche thoth kar kae ka ote masomo kar ka. Samuel Achenje aneno Ramogi TV makare kawuok Isebania. Nyakwara Kadeso neno Ramogi TV kantie Kakamega County. Sigalagala aneno chenro kantiere e county ma Kisumu. Leslie Ayeko kantiere kanyo kod Ashley Ayeko, Wesley Ayeko kachiel kod Kajan mano Previn Otieno kachiel kod ka Steven Ochieng. Waneno kanyo bende Quinta Akinyi kantiere e county ma Kisumu ya kadaka mano Maseme. Giduto ginde cheno kar kae wacho ni warito neno twak kod CPA Zaki Masiro. Mathoth biro Nyakura mogo jwang. Pod adhi bedo kaka taye twak makamano machino mar rameny piny. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango kete manera Ramogi TV. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Sifa hizi zote ni zako Baba, chukua, chukua, he. Chukua, sifa hizi zote chukua. Sifa hizi zote ni zako Baba, chukua, Baba, chukua, he. Chukua. Kupata wimbo wangu wa sifa, bonyeza *811 *343#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kana state restructuring ok promise ni ke witu tich ka tede yudo tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by.
Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mane Ramogi TV. Machiegni nyakwa Ramogi Jwang' e twak mar rameny piny. Kawuono wadago tarubin ka wamenyo weche mag choko osuru kata chike matayo choko osuru pacho kae. E chakruok mar dwe mar 6 ng'anyo nobag pacho kae, ng'anyo magalamoro. Ojende matindo ma otis kanyo ni Gen Z nowuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda. Nen mano mageto weche gi mag osuru. Thothgi nen mago mane dhi hinyo gigo madhano tiyo godo ahinya. Yuak makamano winji sirkal ne owuo, telo manyien ne obiro. Telo manyien ni kano biro nyakwa Ramogi Jwang' mane kama oketo jatend migawo mar omenda John Mbadi kama koro nyaka chike los matayo weche gi mag choko osuru. Tinende kata twak mawinjo bende kod Ramogi TV man loso godo ka Sharon Ong'aw kelona twak odiochieng' ma kawuono en paro mar duoko moko kuom paro mag chike go mawacho ni ne beyo to kata kano wit machate duto moko nego bed ni duogo. Moko kuomgi iwacho ni keto tax exempt ne mwandu machalo kaka makati mago bende itiyo godo kod oganda mathoth ahinya ka sirkal geto mano mar choko omenda mathoth ahinya mondo mi pogruok ma nitie iye kanyo kata wacho ni bugo manodong' maromo kacha bilion 150 inyane ni ijase yo machal nade mondo mi jo Kenya oyude fungruok madwarore. Abedo kodi ka nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka Tsango tantiere kae kod jalony e weche maga osuru CPA Zaki Masiro oyawre kendo machiegni. Oimore Cleophas. Oimore mos awoni podane rupiny kata kamano machiegni odhiambo makawuono. Erokamano. Owuok e Zakayo ochopo e Zaki. Ang'o timore osuru mathoth koso noloke yo machal nade? Mane nyinga to duto bende nyinga. Lakini officially to Zaki. Erokamano. Koro nyaka sani ko nyakwa Ramogi Jwang' wan ka gi CPA Zaki Masiro ka wadarange kachiel. En paro mano mar duoko kata mar keto paro mag chik mag omenda moko mane owito oko koro yudo thuolo maduogo. Achiel kuom gima bende kelo paro mathoth ntiere karka iwacho ni en mano mane geto gigo molos kod plastic eco levy tax. Tiende nang'o ka gigi duto bedo karka? Jatend migawo manyien mag weche mag omenda John Mbadi okawo ndara makare. Cleophas, sama wang'iyo eco levy to wabro ng'iye e yore mopogore opogore. Nitie rachne to nitie berne mamago wabro ng'iyo. Lakini kiwinjo kaka owuoyo to gi kaka wawachni osuru samika osuru kuom jopiny nitie maana mar osuru. Wachak gi kanyo ni ang'o momiyo osuru iketo e mwandu ma dhano timre nade tiyogo.
To abro mna mulo moko mathis. Ai kora bro konya duoko penjo ma mi penjano. Osuru number 1 itiyo go mondo serikal oyud pesa. Magiriembo go chenro maggi. Mwawacho gi kizungu ni revenue collection. Koro gi osuru yudo go ang'o? Omenda ma serikal riembo go chenro gi. Mano function number 1. Function number 2 nyalo bedo ni kawacho gi kizungu aboloko gi dholuo to regulate harmful consumptions. Tiende niya, osuru itiyo go mondo gik maricho manyalo bede ma dhano nyalo chamo kata gigo mahinyo ngima dhano. Koketo osuru malo to bechgi bedo ang'o? Malo. Ai ka bechgi osebedo malo to bedo ni japiny koro ok nyiewe ahinya. Tiende ni consumption mare kata chame kata tiyo kode dok timre nade? Dok piny nikech en gima harmful. To kendo wanyalo wacho ni usuru kwa wacho ni consumption of harmful goods tiende ni kanyo bende mawach kata mana eko levi giribe biro bede ni to gik mwatiyo gogi nitie gik maricho monego bed ni ok watigo to king'iyo ko wachi ni eko tiende ni giwuoyo about alwora giwuoyo about environment ere kaka ginyalo timre nade protect ere kata ere kaka ginyalo keto alwora kik timre nade kik kethre gi yore mag plastic nikech adieri king'iyo ibro yudo ni jwala entie kila mahali dala kucha bende kan wadongo jwala ndoko dwane dala nikech kata dhiang' nyalo chame to ka ochame kelo dhiang' ochame to timre nade to mage environment mwatimre nade mwawuoye kidhi e bombe kata Nairobi ka tibo yudo ka plastic kata kube kata plastic chupni motigo gi ji owito gi drainage system kata trenches to gi block ang'o gi block drainage miwinjo ga ni diere makoro koth chwe to pi otimre nade oula hinyo ji nikech kama oula nego be ne ringe otimre nade plastic odino mago nitie koro ere kaka itiyo go osuru samoro mondo okony mano itiyo go osuru ikete wi plastics tiende ni plastic bedo expensive koro ma jok maloso mwandu mikete plastic koro nyaka par iwacho ni outside the box nyaka gi par oko ma giwacho ni ka plastic koro bedo expensive kama kata kabeche ni malo to koro nyaka wamany gima watimre nade gima waloso go gima waboyo go mwandowa mondo chop ne japiny manyiewo mwando tiende ni koro gibro paro mondo gichak tiyo gi gigo mok timre nade gigo mok hiny alwora kaka serikal dwaro gi kata kako onego bet ni bet samoro ok en initiative mar serikal wabe wan wawegi onego wane ni alwora timre nade oriti lakini ipenja ni to warieyo right direction koso ok warieye ng'e gimomiyo ok warieye kane ng'iyo finance bill kata mana chike mag omenda manikele od bura 2024-2025 mano onego bed ni riembo chenro mag sirikal e higa 2024 kod 2025 ni neno ka nyogole oko to gimomiyo nyogole oko ne nikech dhano ne ng'ur ni to gini okel taxes okel osuru moko madhi hinyo japiny ma is one of them madhi hinyo japiny nikech nya winjo ka Mbadi nyowuoyo to Mbadi nyowacho ni gigo basic commodities mag jopiny gima japiny tiyo ga ahinya cha ok gidhi kete e levy ni to eko levy ni en mano osuru moro miketo mondo timre nade okonya alwora kik alwora timre nade kethre koro mkati kete ang'o mkati kete jwala mago one of the things ma timruok nade mikele eco levy to eco levy ni nyineno ka chien kacha nyiwacho ni 150 bob tirani siling 150 ewi kilogram achiel mar ang'owa mar jwala kata magi molos gi plastic tirani kane ng'iyo report mar Kenya Association of Manufacturers ndalo cha ne giwacho maber ni gini ok gineno ka dhi hinyo gi nikech ewi mkati achiel mar siling 65 obi medre gi siling 9 iwinjo tiende ka gigo kwandgi to wi mkati achiel siling 9 dhi timre nade dhi medore to chien kanyo nyineno ka kendo kanye giwacho ni VAT be gidhi kete e mkati koro mkati achiel nigi VAT to eco levy be oket ka osemedre gi siling 9 wi mkati achiel ne dhi timre nade ne dhi bet malo sama giwacho ni gidwoko gini ber ni ang'o ka mkati beche nyalo dhi kata gi siling 9 kadhi malo gi siling 9 lakini mana tiyogo mana kaka example mo bende madhi ji tiyogo piny kacha mano mar tedo
obedo ikeche ang'o, iboye gang'o. Gin gi plastic bottles and plastic, yes, gi kubni molos gi plastic. Kacha bende kanwang'iyo to niyudo ni bech mo dhi malo. Ka eco-living otimre nade obedi. To sama wayuago pek mar uchumi, wayuago pek mar bech mwandu. Mane gima japiny timre nade yuago. To sama eco-living obiro, bech mwandu dok piny koso dhi malo. Dhi malo. Tendo ni jopiny no dhi kata mong'anyo mowacho ne sirikal niya gigi richo, tadieri giricho. To an kaka jalony ok oyiena wacho ni rach, to kawacho kaka onego bed ni timruok nade ilose. Kaka jalony sama wuoyo onego bed ni ka criticize ta suggest ni kawacho ni rach tang'iyo ni ere kaka inya timruok nade kaka inyalo loso. Nikech kanyo bende mednwa ni irango yo ma piny Kenya osegoyo e wechegi mag siasa kod bero wechegi mag uchumi bende kirango choko mar osuru bende ni yo ma kata kirango oganda osedhi ng'anyo ma ong'anyo rumo gik moko okon jopiny ni oseloki ne mana wuondo wang' jopiny to ka jatelo manyien obiro geno pod omed bedo koso komede wadhi neno round machielo mago mag ng'anyo e kindego. Kanyo wabro bire nikech saa asaya mwatimo gimoro nyaka wang'e ni wan wawegi wan wadwaro ang'o. To ere kaka wayudo gima wadwaro. Nikech ibro yudo ni wadwaro ni mondo one of the problems kata gigo ma jopiny nigo gi tabu sani Kenya ka. To Kenya kende. Pinje ma Afrika ka ng'enygi tigi miluongo ni IMF, International Monetary Fund. Jogi osebet katiyo gi African countries marach. Tendene gik miyo Africans gowi mang'eny to kendo en gowi mimi kabeche ni malo teni kata mana interest rates ni malo to kata payment terms ni ka kidwoko gowi ni bende ok gine yore ma flexible teni ok gine yore ma malonyore kata yore minyalo dol kata yore minyalo timruok nade minyalo loki. Tendeni komigo to migo gi chikege to chikege gi ema hinyo waga ka nyi neno ka dhano timre nade gokoko to IMF ok luongwa wadhi kendwa. Ere kaka wachopo ira IMF nikech wan gi budget to budget ni nigi fuok moro manyaka wamany pesa mwatimre nade mwadinego. Nitie deficit moro sama waloso budget kaka koro Kenya survive on deficit budget. Tirene waloso budget kata mar adwa tiyo gi example mag figures matino. Waloso kata mana budget mar $1,000,000 to wan ga 600,000. Tirene waonge 400,000. Kora 400,000 ni wadwa yude kanye mondo wachop chenro magwa. Waholo. To holo nitie tieng' diriyo. Iholo domestically teni holo Kenya ka ti holo oko. Holo ma oko kanye ma jo IMF gire timre nade donje. To wang'iyo niya ere kaka wanyalo avoid IMF girigo. Ere kaka wanyalo bet ni ok wadhi holo oko. Tiende ni kwachoko wa bende marwa moromo wach riembo chenro wa. To kanye musuru timre nade donje. Sama wanyiso serikal ni onego bed ni ok wadhi holo. Tiende ni wanyiso sirikal indirectly kendo onego bed ni timre nade wachoko osuru eiwa wan wawegi. Nikech ok nyal bet niya wadwaro ber to osuru ok timre nade ok chulre. The problem en niya osuru ni kata kikawe tikawe ang'o. To kikawe ang'o to en atamalo mane okete rate mane. Mage problems mantie. Koro ok wanyal wacho ni Kenya is headed towards the wrong direction. Ok wanyal wacho ni warieyo kuma rach. Nyalo bet ni warieyo kuma ber to par ni mbadie kanyo odonjo. Anyway, pod nyaka wamiye muda nikech yande kane anira Mogiridi nupenja ni to wamiye muda maromo nade. Na wacho ni katin to wanie. Eka mondo wachak ne nang'owa lokruok. To ka en wanie ni CPA Zaki odhi chalo nade nikech higa chiel ni kantie paro mag chik mag wacho ni osuru moko chake dhi duoki. E thuolo ma higa chiel no dhi do ka gigo serumo ke wacho ni kochopo giko dwe mar 9 paro mag chik no nego bed ni osechopo e od bura kacha. Odhi chalo nade higa chiel. Adi ma dhi bedo kosekadho kata ka gintiere kar kae. To kema kora wacho ni niya nyaka wang'i wan wawegi gima wadwaro. Gi gima wan go. Gi gima waonge go. Kama waonge go e musuru donje cha. Ti penja nto. Wan dhi neno ng'anyo machielo koso ok wadhi neno ng'anyo machielo. Emomiyo nyisi niya wan kaka jopiny kapok wang'anyo wabende nyaka wang'i gima watimre nade wadwaro. Ok dang' wach ni ok idwa nodhi holo oko. To kendo ka wan iye ka osuru be ok idwa nade nokaw. Kama pogra gi sirikal e paro en achiel. Kar ka osuru to sawa. Kama wapogre en osuru ni ikawe nang'o.
Cleophas. Ok inyal wacho ne ji ni Eco Levy dhi biro. En Eco Levy wi ang'o gang'o. Iwinjo? To ka entie, to en atamalo mane. Osuru ok rach. Lakini gikaw ka giketo atamalo ang'owa piny. Kata kaka giwacho ni for 150 shillings per kg of plastic. Giduok gino piny to giwacho na niya. Wane inyua gole, jopiny nyo rejecte, to waduoge kochalo kama. Nikech osuru nyaka choki. Whether we like it or not, nyaka choko osuru. Lakini gima kama wapogre paro gi sirikal en niya, ikele kidwaro osuru maromo nade, ewi pesa maromo nade. Kata aloso pesa maromo nade, to ewi pesa maloso no, idwari osuru motimre nade, maromo nade. Kanye ma problem nitie. Ka gidhi magi repackage gigi magi duogo gi e yo makare. Gi address commodities magi dwa kete. Gima bende okayie kod gi Cleophas nye giwacho niya, ni gik magi dhi kete gigi ok gin gik ma dhi affect ngima dhano. Onge osuru ma ok affect ngima dhano. Kanyo nyaka wawinjre gi mbadini. Onge osuru ma ok affect ngima dhano kata masani. Iwinjo? To kik wang'any ponono ni gilose to giduoke ka repackage maber. To repackaging mawuoye en ang'owa rate. Nikech mondo bed ni osuru ni jogi dwa kete ma giyude, tineni nyaka gikete mane gima dhano dhi nyiewe duka. Ok inyal keto osuru gima ok nyiew. Ibiro kete gima inyiew. To kanye matabu nitie. Koro kikele, tikele ni ene rate mane. Ere kaka repackage, ere kaka ilose miduoke. Ka gikelo gigi nyaka gilosgi to nitie gima iluongo ni public participation ma hinyo japiny. Gima mbadi nyaka ng'e kama entie. Ni gimomiyo japiny go kuku en nikech japiny onge information gimomiyo ing'adi osuru. Ka ginyalo timo public participation to kik obed mani public participation ni mondo gimit gimiluongo ni legal threshold kata ni mondo gibedni kik bedni court nyalo wito gini oko nikech nok watimo public participation for formality apana. Gibed genuine, very genuine. Gitim public participation. To public participation ka giwach ne japiny wan wakawo osuru kuomi kama. Nikech gima kama. Kilero ne gima ler ok ginyal go koko. To mae ok ilero tichuno gigo tiba wach. Ok timre. Mano to gibro neno ng'anyo machielo. Kamano. Jatend migawo mar omenda John Mbadi kanoloso kod Ramogi TV gino molero owacho kanyo ni nitiere duol ni mochung' ne choko osuru KRA. Achiedh nade nitiere kanye kuom KRA choko kata rem chopo target magi keto. Koso Mbadi kaloso kawacho ni odwa neno ni ochoki kendo ni gima nyalore choko bilion 400 kawuoka kuom yore mopogore mag manyo osuru. En ang'o manyalore kindegi? Koso moko nyalo bedo ni gin mana lek madongo maponono nyalo miyo jopiny geno to chopo nya bedo matek. Mbadi nigi ting' mane e loko chike kata weche gi maga tayo KRA? Ipenjo wakwa we are headed towards the right direction kata wrong direction. Lure na ng'omo wamulo ga ng'omo ok wamulo. Ang'ono ma necessary kata madwarore sani gik moko dwarore sani. Wawe mulo gik moko dwarore sani. To wamul gik madwarore sani. Kipenja ni wach KRA kanyo Mbadi is headed towards the right direction. KRA dwaro gimiluongo ni shock therapy. Shock therapy in management en niya. Ang'iyo ni ang'o gang'o monego loki KRA ka. To kaseng'eyo ta plan ni ere kaka adwa time. To kabi wacho ni niya ni wadwa timo kama nikech sama kamoro nigi problem kata ikwele kata ok onyal chopo target ne kata gik maricho timre tiwacho ne gi magi bet gibiro sabotage. Tiende ni gibiro pango ni bendo badho moko makidhi kanyo kigalo ni dhi gori kodgi kata kidhi loko gigi to nyaka ibedi timri nade ilware iyo badho kanyo. Nitie shock therapy en ni ibiro tiwacho negi ni miwa uru muda kama ka in a senior manager tinyisi ni miwa muda kama walos systems kata wa change kaka management system. So kwa se change ogi tibiro duogo tinde ni kiduogo tibe kore donja system mose timruok nade mose losi to kwa mi muda mondi bedi kanyo waloko to in kanyo waloko to in kanyo ine mibiro create obadho ma pod biro hinya ng'owa jok maloko chikege. Tinde ni nitie gimiluongo ni resistance sama iloko chike kata sama iloko chike mag kambi kata obed mana kambi ma private kata obed mana mag migepe mag sirikal. Nitie gimiluongo ni resistance. To biro mana sama wang'eyo ni chike moko biro lokore to chike ge to sama wang'eyo ni to miwa muda mar kujipanga tena ni wabe waikre wan wawegi. Sami ikricha gibende gitimre nade giikre. Koro shock therapy is necessary.
in targeted sections. En okang' makare modhi kawo kodonjo ka KRA. En makare. To luwore nodhi time nang'o. Emomiyo suggest ne shock therapy in some sections. Iwinjo? Tiende niya, Cleophas KRA osemiss targets maggi. Gik ma bende koro tero waga gope miwinjo miluongo nying IMF kod moko World Bank and the rest. KRA matero wagigo. To some extent. Ok fully, but to some extent. Nang'o, ok gichop targets maggi mag choka ng'owa omenda. Tang'o momiyo ok gichop targets maggi. Nikech nitie gimiluongo ni bureaucracy. Tiende niya, jogi jachulo osuru ineno kaka wasik sirikal. Oketwa kaka wasik sirikal. Makata makosa bende betie. Ing'eni udi kata mana udi mwadake makosa nitie. Maji nyalo yudo ni gwenyre paro, lakini timruok nade? Iloso. Kigwenyri paro gi KRA kaka taxpayer, kata kaka jalno machulo osuru. KRA oketi gi gik mang'eny ma itimo makosa ma to nyaka chul within this time kamano. Gigi duto nyaka mbade ng'i. Nikech iyudo ni ka gisebet ni gidil gi japiny e yo mok kare. To japiny bende koro luoro chulo osuru. To luoro chulo osuru chalo kama. Either ok idhi chulo osuru monego bed ni chulo, idhi tamiri chule, wach ni onego bed ni chulo 100,000, itamiri chulo. Kata ing'e maber onego bed ni chulo 100,000, to in idhi report ni an onego bed ni chulo 2,000. Kendo ni sirikal owito pesa di 98,000. To nang'o? Nikech kwenyo mar KRA onego chak behave kaka private sector behave. Tiende niya, ing'e ni ka dhi e kambi mag japiny more mariembo. Ibore ka donjo kanyo nitie gimiluongo ni customer care. Tera maber, marwaka maber, mamiya information maber, mwawinjre paro. Oyiena kata bet ma negotiate kode ni kati kete malahinyi timona ma ok ber, ketare duok piny. Tibro ni kiwuok kanyo titimri nade? Imor. Ang'o momono KRA adopt mano? Ka KRA kidhi to makosa nitie. In ina criminal. Tiende ni japiny koro nyaka many kaka hepo wach ni kata ing'ene kide ahinya kata wawach ni paka kidino ne kona cha idwa goye kabisa. Obro wacho ni karach to rach. Onyalo kata chikri kuomi mogwari ayi to yudo yo to timre nade? To ringo kalo. Ang'o matemo wacho? Atemo wacho ni KRA we deal gi japiny kaka jawasiki. Management ok dwar kamano. Nyaka ikaw ng'ani kaka taxpayer mikawe kaka customer mari. Bas uwinjru e dhok kata kaka onego bed ni ng'ani chulo osuru ni, ka en gi kwayo mare moro winjare kwayo mare no, tibed flexible. To kidwa bedo ni in hard on japiny, tiger gi japiny, ma japiny saka sa en mana jama kosa. They will never meet their targets. But problem moko ma bende KRA nigo ok en KRA, owuok kuom sirikal nikech chike mag choko omenda to ng'ano maloso. Giwuok e sirikal to gikale od bura to gibedo chike. KRA en mana ng'ama implement ang'owa chike. Koro sama bende mbadi dhi gawo KRA kaka gisechako gawre, ma bende mano bende ni kare. Sama gigawre to japiny gineno kaka dang' gikony japiny, mano ni sawa. Sama gigawo KRA nyaka gigaw chike mag ang'owa mag omenda kaka koro mowacho ni gidwa kelogo. Nikech KRA is just an administrator. Inyise ne gini wakete at VAT atamala 16. Gin gidhi choke kamano. Kama KRA donjo en mana ni kaka gichoke moko timre nade? Emok ber. Ka japiny obedo jawasik KRA to nitie gimiluongo ni tax evasion. Japiny pod dhi hepo chulo osuru. Temo miyo gimit targets gi. Ka kanyo pod wantiere ka. Sirikal mondo mi olos lwasi makare ne jopiny, ne jotimo ohala, gi ji mathoth ma pod ntiere kar ka. Ka gichano mano mar medo kinde, mano en mar ng'uono e weche mag osuru, kunya pime yo machalade, ma wacho ni en tax amnesty gi dweche 6. Tiende nang'o ne japiny, ma en gimoro ma nitie paro mag chik ma bende ne owito kocha. Ka en achiel kuom gigo ma iduoko, be bende moko ma dhi kelo fungruok ne japiny? Tax amnesty osebete. Tiende niya, en yore mag ng'uono ni kuom interest kata penalties kata gigo mano timi nade. How do we call interest gi penalties gi dholuo? Mago yuto kachiel koda ka fine ma bende pono no goyi kuom rem chulo gik moko. Yude fine e mamanyo. Fine migoyi sama okichudo. For example, kano nego bed ni chulo KRA kata siling 10,000 by tarik 20 tikalo ma in by tarik 20 na pok ichule.
idonje dwe manyien tarik 1 tarik 5 nitie fine mitimi nade migoyi. Koro fine migoyi ni omedre wi pesa monego bed ni miyo KRA. Koro kodhi bet siling 10,000. Odhi bedo siling 10,000 gi wiye. Koro KRA nobiro gi wach moro ni amnesty. Amnesty tiende niya, iweyo ni ketho mari kata iweyo ni pesa fwai mano timre nade mano chaji kuom lewo chulo KRA cha to koro idhi mana chulo principal tax. Principal tax niya, mano suru monego bed ni chulo 10,000 cha mano miluongo ni principal tax. Fine cha mago penalties. Amnesty nitie on the penalties and interests. Kinane fai migoyi ewi ang'owa ewi principal tax ne pesa mahie monego bed ni miyo sirikal. Osuru mahie monego bed ni miyo sirikal. Koro iyudo ka ne gimiyo wago nyaka around December last year. To ne giwacho ni from kembni duto mane nigi fwai nyaka December 31st 2022. Mago ni timo nade nigolo ni oko. Tenne gitemo lombowa. Nikech boro ni ji mang'eny ok dhi chulo tax nikech iyudo onego bed ni chulo kata 10,000 to gino koro osemedre mochopo 100,000 nikech fine ma medre dwe ka dwe. En penalty and interest. Penalty and interest mago fine ka ok a complicate ngima japiny. Koro iyudo onego bed ni chulo 10,000 to gino medre odhi bedo 100,000. Koro bende gima wacho ni tax evasion cha. Dine ni ok idwa dhi chulo osuru nikech koro rach. Koro ok inyal. Osebedo gima ok inyal afford. Koro serikal nobiro gi wach amnesty niya. Koro wawe ni fwai ka to inibi miwa principal tax. Tene miwa mana gimo nego bed ni miya wacha to fwai wagolo ni oko. Koro ne dhi miyo japiny yot. Mondo 10,000 ne cha otimre go nade. Oringo go dhi ochul to 98,000 cha otimruok nade. Ogol ne japiny. Tene ni lombi koro mondo ibi. Mano ne ni kare kendo ne en chik mana rwako. To no ber. Taparo ni mondo giparno nego bed ni giduoke. Tirene the minister noseneno ni kanwa chiwo amnesty ere kaka notimre nade ere kaka nokonyo KRA kata ere kaka nokonyo sirikal. To a finance bill 2024-2025 nonego bed ni extend for another 6 months nikech ne gima ne rumo ka higa no rumo. Iwinjo ka chik maro menda notimre nade no rumo. Nonego bed ni extend for another 6 months through Finance Bill 2024-2025. To nongo be oko. Tena ni koro gino wach amnesty notimre nade nochako dok murumo. Tena ni jopiny nodok e tabu cha mar koro kendo koro chulo principal tax ni osuru monego bed ni miyo sirikal kalure go hala mitimo kod fwai ka bende koro timre nade e chulo. Koro pan ne gisebet piny magi ng'iyo ni golo fai ni ne dhi konyo jopiny koro ne medo kelo tax. Tena ni bei nodok piny koro ne gitimre nade negi kedo. Koro mano ka gitimo sani en gima rwako. Tena ni jopiny mang'eny go pe sirikal magin go. Let me tell you. Sirikal poko nyiso maber gowi ma japiny nigo oko kacha. Ginyiso mana gima gichoko. To ok they are not clear kata ok giwach maler gowi ma japiny nigo. Ka wacho ni kaka koro ng'at ma is a practitioner kata ng'at ma ng'iyo weche mag usuru ne kastembe ga pile pile gowi ni oko ka mang'eny. To en gowi plus fwai miwinjo go. En fwai gi principal tax kata osuru monego bed ni gichulo. To pek bete ka koro fwai be koro medre malo kata mana osuru monego bed ni chulo. En gima warwako ni ka ginyalo kelo amnesty no kendo through the new finance the proposals magidwa teme bura bills magidwa kele od bura gikel mano dhi konyogi nikech japiny dhi gonyre na japiny to japiny dhi kelo gowi magen koja kweli. Tiende sorry for that. Tiende niya adwa mi example mar tap mar pi friji mar pi. Ka pi ya wuok to nitie gimoro modhi modino kama pi wuok go. Ta ini bet kanyo ni koro ni podi rito pi mondo timre nade mondo wuogi. Pi ok dhi biro. Nyaka timre nade kigolo gicha to pi gicha koro bro chakre nade bro o e yo makare. Mane gima timre. Erokamano ahinya. Kanwa chako chenro ne rwakar kanyo mbadi onego mi thuolo mano jatend migawo mochune weche mag omenda e thuolo makama. En kinde manyalo wacho ne diere jopiny onego kaw yie to giket kuoma John Mbadi ka en gigeno ni gik moko dhi bedo yo makare e weche mag omenda kod osuru ka gitayo piny ka watieko. Gima dwa kwero Mbadi kata manyalo advice ok en kwero en advice kata chiwo paro manyalo miye
akia ni bende isebedo keen gimiluongo ni online presence kata bedo ni e mbui kaka iyudri e mbui kaka iwuoyo e mbui kamano nyaka nyo donji online presence mare kata bedo mare e mbui osebet kang'eny tiende no medore e mbui ka ok en medruok ameda. Mano is not the problem en niya osechako promise gik mang'eny kuom ndalo mathin manyo donjoni tiende no osechako sell hope. Iwinjo poge gi jatelo biro bet matek mbele ka to ka poge gi jatelo osebet matek to mano biro kete tabu. Owek wuoyo mang'eny kowacho gik magidwa timo. Owek kete mbui mang'eny gik magidwa timo nade gik magidwa timo. Kenyans are keen to gin joma informed sani. Mbui no jite nitie. Kisedhi mi hope cha iluongo nango geno. Iuso ne ng'ato geno to giko ne ok itimo kamano. Irach. Iwinjo. To mani gima jatend piny osebet katimo higni gite. Nyaka nyo donji ouso ne ji ginene geno to geno ni ok timre nade ok donje yo makare. Mbadi ochako timno mar uso geno. Okang'eyo tibro yudo ni ok en Mbadi ma handle social media handles mage. Ntie joge matimre nade ma handle e kamano. They are on a wrong path already. Giwe wacho gik magidwa timo nikech ka kinyo kotimre to jopiny ni kode. Koro wach gigo magisetimo. Emwadwa ni koro mondo timre nade owachnwa gigo magisetimo. We wacho gik mabiro makiang'o wan gi mpango machalo kama mano poge gi japiny dhi bedo matek. Poge gi jatend piny dhi bedo matek. O reduce on mano to reduce ginene action obed mbele. Meanwhile aparo ni so far it can be too early to judge Mbadi. It's too early. Kaka wawacho cha en higa. Kanyi penjo ganito bro ido ka dimo sekala dimo ok osekalo. Mano doesn't matter. Kata ka gikalo to gibeyo sawa. Erokamano CPA Zaki Masiro. Nyakora mokijwa en geno mara ni yudo ng'eyo gik moko achiel ariyo kata adek moko kotenore kod paro mar chik mar omenda ma bende tend migawo temo chwalo mano mar omenda e od bura kendo sirkal tiara kiriki dakika mogik mag tieko kendo chwale e od bura. Gin magi madhi bedo maber. Twak maka modhi nyime mbui mago mag Ramogi TV ka imedo ndikonwa achiel kachiel mane makelo e giko nan kae kod jalonyo weche mag osuru CPA Zaki Masiro. Wanere sadek e weche manyien mag oimore. Nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mokiew nyaka sango oriti masani.